Kawasure ni moko kuom rawere kod jokedne ratich oganda obila ondhiyo kane gilando ikruok margi ne timo rapar mar katiba manopuodhi higni 14 mokalo. Motelo ne mano, kwethno ne olando ni gichano mar bago ng'anyo e pachoka mangima odiechieng' makiny mar sundo sirikal mondo otine jo-Kenya yo makare. Jokanyo mar riwruogego koting'o Buka Omole, Fred Ogola kod Kasmuel Makure okoni ng'anyo margi en mar neno ni jo-Kenya manowito ngimagi e kinde mag ng'anyo mag Gen Z oyudo ratiro margi. Gisemo Gen Z mondo kik yie twak moro amora kod sirikand William Ruto, ka bende giluwo ni ok gisir piny owacho ma nyicha jatend piny William Ruto chuogo tok ng'anyo mar Gen Z. Tomorrow, August 27, Katiba Day, will not just be a day of commemoration, it will be a day of mass action. We are announcing a general strike, a protest against the tyranny of William Ruto, and a demand for his immediate resignation. We will not rest until justice is done. We cannot continue living in an active crime scene and do nothing about it. We cannot continue with the wake of corruption, with the wake of abductions, with the wake of police killings, with the wake of everything wrong that is going on in this government. We are inviting you tomorrow, as the Katiba turns 14, at 14:00 hours. We are asking you to take a short break and ask yourself whether this constitution that gives us and grants us these rights has been respected.